Apiso gai mar Jamin Buche onyiso doho ni achich mar 11 ewi nek mar Samantha Pendo obedo ng'ere kaka Baby Pendo pok oyude. Mohamed Ba ma en obila mane osedhi rutaya pok omake nyaka ne nonro ewi nek mar Baby Pendo chakre kata obedo ne obila ne osedhi manye e dalane ma Wajir. Kuom mano apiso gai mar Jamin Buche okone gi senono manyien fail mag burano kendo loko chal mar burano jogo ma ni e familia mar Baby Pendo kwedo gisane ka giwacho ni pok ne onyisgi lokruoge mantiere burano. Buch nek mar Baby Pendo nochakore dwe mar 8 higa mar 2017 bang' ng'anyo mane obedo e boma ma Kisumu mane okelo nek mare ma itudo kod apisas mag obila mane kweyo ng'anyo e boma ma Kisumu.